ywak ma bende ji nitiere godo jomosomo engineering, weche mag kwan, accounts ginege, ang'o minyalo nyisogi? Awacho pile pile ni kik chunyi tho kapo ni isetimo gimoro to pok iyudo tich. Penjri ni yani, ang'o manyalo timo machielo mar mondo amed gima asesomoni. Mar iluongo ni stand out, ka kimiyo jomoko tich, tineno karatasi koro bedo man gi weight moingo mag jomoko. Yes. Mondo koro ng'e otasno. Otas kamoro tiyo. Yes. To kopogore kod otas, nikech osewacho ni thuolo nitiere. Sani bende ijiwo rowere ni many tiji owuon. Waseneno ka piny owacho giyawo ICT hubs, ICT centers nyaka gwenge. Ginyalo kawo thuolo mane, opportunity mane mantiere kanyo ma bende ginyalo kawo. Mondo kik irit mondo igni abiro ng'eny kabisa. Gima kika wuondi ni sirikal temo yawo ICT hubs gi gwenge. Lakini ok gikel jolony mar mondo puonj ji. Mane shida mabitie. Jolony go nitie. Jolony go ng'eny kabisa. Jolony go ng'eny kabisa. Nyapenjo jatije MCA moro ni ang'o mwanyalo timo e Siaya kanyo gi gik mwatimo gi mar mondo opuonj ji mopogore opogore. Mwachope okang' moro mani kwada manyo jok malosonwa applications gi to kwadhi oko. Neginyiso wan ni gigi ninda kae nikech jolony go ok bi. Gibendo gimany jolony go. Ka gidwaro manyo jolony go. Gitrude koda nanyalo miyo gima ng'eny kabisa. Mar mondo ng'ato bed gi knowledge e gik miwinjo wawuoye gi. Mar mondo wamigi tije gin giwegi koro girit ni ndikogi. Ng'ato bende penja kendie ni en adier gima jatend piny nowacho ni sani igwetha kompyuta to dola donjo. Une jolony e sekta no. Mano timre mang'eny e pinje maoko. Pinje maoko mayowa talents maber. Nikech ok ginyal e sirikal ok ginyal chulo jogo. Koro gineno ni heri gidhi chit pinje maoko, giyud pesa kocha to giduogo koni, gidak adaka, ok gichul tax bende. Mane bergi. Koro jolony gi to nitiere. Koro kigwela kompyuta kamari no